LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kok yude kaendi to ng'eni mano gima pok otimore. Omiyo gisani ni endi wachako wabiro kaendi mondo mi bende wambekie matin, wang'i kuonde motimore maricho walosi, kuonde motimore mabecho bende wapaki. Kaka pile, ang'at makelo ni chenro ni endi, gidenda ni Umari Nash, Umari chieno jemone mbele, chiene meneno to mbele meng'o, ming'ondo boka, kikibed ng'ama pache richo, ming'ondo boka, kata inyalo wacho ni Umari, dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako siterungi. Gisani ni endi, an gi jago moro batha kaka kinene no endo, o jago makwach, ineno kaka opando wang'e idax, idende ni engineer mwenyewe, mang'eny udhi koni kanyo no endo. Kawuono wan kaendi matin, wadwa ni watim analysis moko matin ka otenore gi tho mar jaber nyaronagi chien kacha endo. Nimar dho ngere dendo kacha endo ni we learn from other people's mistakes, ineno, kasto wa correct. Koro momiyo wabiro kaendi wadwa ni wawachi achiel ariyo adek manotimore kanyo no endo. Mokwongo kapok wadhi mbele, engineer adwa ni kuongi mos jogi mondo gikuongi ng'ei ne ng'ama ng'a. Okay. Ani ginyalo denda kaka gidwaro. An gi nyinge mang'eny, nyinge mopondo gi mobeda yanga. To mopondo go be mwatiyogo. Koro magi nyanwang'ago en engineer, but ginyalo nwang'a ka gibiro gi ber. To ka gibiro gi rach to be ok ginyanwang'a gi mano. Nikech awacho kamano nikech niya, wan Nairobi ka wan wadonjo gi backdoor. Wabiro gi backdoor. To kaka wabiro gi backdoor ni, gi back names wan go, wadonjo gi backdoor to wadak bi life mar backdoor. Koro kama gibo nwang'owa, ka gibiro gi rach no, ok gibi nwang'owa, ok gibi yudowa. Mokwongo injinia wuod kanye, nyaka gikwong ng'e ni ati injinia wuod kanye. Ato kendo kanyo kwachope, adwa nyisogi ni aja Siaya. Koro giti gwigi. But ang'o miwuo maka ja Migori? Ng'e awinjo ni jo Migori ma wigi tek. Jo Siaya be tinde wigi tek. Ing'e ni jo Migori wigi tek lakini ok ginyalo jo Siaya. Jo Siaya kiangera, wan angere wakia. Emomiyo anyisi ni kopo ni gitemo ni gidwa manyo wa gi rach. To gikwonge backdoor kocha. Kendo gimomiyo arwako dax ni ng'en ma katigago. Tarwake kama kalure kod ayanje ma moko bro biro ga yany, moko bro biro gi ber, moko bro biro gi richo. Koka gibiro gi ber, ang'eni abro golo. Ang'en ka giwacho na rach, wiwacho ni ng'ama rach morwaka ngolo no, nega ko rach. Emomiyo arwake. Koka awinjo ko moro boya ni wiyo thanyore. Koro akian wanto dhi anywa nang'o. Wang'a Mr. Kede. Mr. Kede. Koro anta paundo wang'a ni anta ng'eno kunyore. Koro mondo kik yanye, emomiyo apande. Koro engineer, yes. Gisani ni endi, ni wacho kacha endo ka ne poko ik jaber, ni wuoya ahinya e wach pesa mokwal. Goko ka ahinya, kendo naneno ka bang' goko kono endo, jagoro, kata midendo ni secretary, no biro kacha endo, maniluongo ni Paul Wudu Yoma. Yes. Mowacho ni pesa chutho to ne ng'eny, negilando 300. But ka gidhi ot to gidhi giyudo ka bet no bup. Koro kwan mono gigolo chendo, ne gigolo ka ne nitie mabalang' moko mono gisetiyo godo. Koro ne gimiyowa balance mono giketo kacha endo. Gisani ni endi, noseyika jaber nyaronage, kendo adwa na kawo thuolo mondo mi wagone erokamano fans mekwa, jo TikTok wasani ne gijitokeza mondo mi gi ensure ni jaber nyaronage onindo kumokwe. Kata kamano, kuma gima ber nitiere kuma rach moro be nyaka bede. Koro mokwongo nyaka wakwongo wapak gima ber. Wasani mokwongo adwa na achak gi Prince Inda otimo gima ber kabisa. Wasani mano chopo timo maber kabisa. In kaka engineer. Koro wadwa ni team no analysis.
no chalo nade koro kor kwadok kwachako gi kor kainda wadwa duoko nero kamano ket gini machiegni adwa ni giwinja maber mondo mi next time kata kopo ni giduoge makosa to giduogo nikech maybe jachien moro man kodgi koro an kaduogo ber kwa wuoyo kuom inda Presinda Janabi mwenyewe Janabi ngama mungwana Janabi won kane watimo nini hesabu mar pesa last time kane wawuoye wach pesa dohino kane wawacho niya inda kende emanogolo 1,100 ineno koro kane waduogo wago hesabu mwariwo nyaka mag kandolgo musuma no moki makta kama nikete musuma onge jomoki nyiso no kete chuny wigi gi wuothgo koro kane waduogo wago hesabu wanduogo ka pesa ne nowuok mang'eny in fact ineno kar candle lighting kacha kwa we manero then wachak waduogo kuome jothum jomanen kacha cha kanyo kaduogo matin chien aduoko ni mali safi erokamano mali safi no wuok kuom eni mano dhi ochung' ne jo TikTok kani idware no director kona ni ket gino machiegni akete machiegni okay kani iluongo jo TikTok mali safi no wuok mugolo siling 10,000 kama mali safi kende ema nogolo siling 10,000 Kenyan money mok Uganda mano mali safi kende ochako duogo yao TikTok keto paybill ma onyise ni mae paybill matigo adier pesa no ore paybill to mago no dhiga kanye bene wawinje paybill go pes paybill yes anto chutho wad na mer no kawinje kata ke wache to anto no kawinje ne kiwinje no kawinje haya kiwe mano nitie jothum moko be mane obiro gi supporters mag gi be no oro pesa e paybill ni duogi nyokan tie nyaka 20,000 moko ni oro nyaka paybill koro kane wang'iyo wach pesa ni pesa no wuok kacha pesa kar jathum kacha pesa mane roughly nen gima 500,000 ma stage mano my stage roughly 500,000 koro ka iwe manero nini ne ko chul donga jode kacha be dine kano chule jothum mora joka no biro chiwo sabu koro ka enda mono ko chul koro ngamene nya chul haya ka enda jo onge jo mano chul kacha cha koro wang nyiswa niya pesa mano donji gate mar gate gi pesa duto te mano circulate kacha cha plus mano gol kacha cha en 1,300 kata kopo nuwa fuo wang'enia nego wacho ne stage no golo 1,300 koro ko med gi moko go mano kapok wasoko wange sandi koro en konyo cha wasesoko wangi koro ochako nyone 1,500 but wadhi maber koro nego bed ni wasoko wangi gisechulo go rent moko nyocha gidhi gitimo go anjao kuchocho adwa na duoki chien matin adwa ni Kalausi no wacho ni watim comparison between mar ngane iluongo ng'achanango chaendo Kolo Kwala owacho ni ka Kolo Kwala emono bedo hosted gi Prince Inda to ne gigolo $500,000 iwinjo kamano kasto ochako wacho ka chaendo ni ingene candle koche chaendo ji ne donjo gi siling 500 koni ne donjo gi 300 chako wacho ka chaendo ni hapa ni 2 points go emono wacho koro machacha no bedo hosted gi Prince Inda Prince Inda ng'ata chiel manyiso ni kaso wacho ni Kolo ne en promoter however much Kolo ni promoter ji no dhi oweyo ni macha ng'atenda iwinjo koro gicha no dhi owene Inda mana di Inda ng'ata chiel mar ariyo owacho ni kocha ne candle ne ji donjo gi 500 iwinjo mano nyiso ni no se discourage jo mang'eny mawuok Eastland miyo kopo ni compare the attendance ma kocha gi mondo ni koni nyaka pogre iwinjo ka kocha ni beto 10 koni no ng'eny nikech 100 kata japiko nyalo riembo to tengo jaket ne to donjo kech 100 ok nyatamo a normal person 500 tingeni duogo kono ni 500 to bedige niya ne musumano nyiew ma dhano duogo mang'eny ma beyo idho kose ne kiwinjo ni beyo no idho no dhi be joma no nyiew musuma mogik no nyiew 500 ma kata kopo ni idhi e clip no kaka ne en kacha idhi winjo ni musuma no land gimo sa birio kama musuma no land 500
Yeah. No ai 300 koro chope 500. Nikech ji nodhi odonjo mang'eny. Ji nobedo mang'eny. To ne gino apani ne gino kata ma in fact joma nonyiewo msuma 500 ka gine mane gikoso kata kama ne gikete msuma mane giduogo giketo nyaka mesa gi methe cha. Inyiso gi ling nyaka i chupa. Man ngani pod watimo mana analysis makanyo no. Yes. Aya, wachako duoge e solro. Solro Prince nodhi oweyo komiti mane tayo liel cha makocha. Yes. Iwinjo. Manyiso ni nochalo gimo bolo nego jodala. Mono koro kawo pesa direct. Jok machalo weke gini. Yeah. Negi kawo direct. Ok ni ukuongo raw kuom minda, kino raw kuom nga secretary kendo inda no we negi conduct gini. To pesa cha nodonje doket gi direct. Pesa cha nodonjo kargi kaka ni pesa nodonjo kargi, to giwegi gitiyo gi wigi niya, pesa ni kosedonjo karwa. Ging'e maber niya inda mago gik matindo tindo ma inda ok nyafwa telia. Aya, aungo koni be ging'e niya ne aungo nigi lit, obe ok nyafwa telia. To jomodong to tim afisi wetegi. Ko I apenje, ere kaka ginyalo kony. Jakuo ok nya konyo jakuo wadgi reso gimoro. Gima ng'eyo ni kata koponi ati kalausigi ne okete kipao mambele, to kalausigi ni karutigo, jomo chamo pesa ni ng'e kalausigi ni. Kata koro gi defend themselves. Kare jomo chame ni ng'e. But kalausi nyaka bed ni ong'e en gi adier moro. Nikech owuoyo gi uchungu. Kwanza duogo timo nwa madharau moro kowe bang'e makoro wasetimo interview no. Bandongo biro moloro nwa nyaka thum. Obiro ma akanya to dhi ochajo wiye. Kobiro oloro thum apano gino nodonjo ne sana. Wach pesa no nodonjo. Oloro nwa thum. Ing'eni ajogi be misbehave. Nikech ing'eni fans gi like one gi fans mago mari. And then fans gi ma support and then itimo madharau ne jok mapidhi. Nikech jok machalo kaka Kalausi Omari kata Presenda one totally we believe con fans. Fans ema pidho. Fans, yeah. Koro I misbehave gi fans to magi jok mapidhi. Apa ni kanyo be kata ka poni ati no wange wach pesa to kanyo be no gore no. Ogore no ma. Nikech ogore go ter ni asera ne fans. Okonego ter asera ne fans. To asera ni oteri nyaka odhi kod nyaka kuchocho. Ma pod kwadok nyaka kuchocha seche ma wang'wa chopo kuchocho. Pod obe wachne nyaka owache. Pero mo kaka neno kanyo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka iwinjo no endo. Ka iluongo ni The Truth Meter wano wache kaka en kalitni to inyalo tho tiwewa. Nkech wan to pod kwa we soon. Mana kaka wawacho nwa ni wadonjo gi back door. To pod wabro da gi back door. But koponi Nyasaye otelo ni tho maber wabiro kendo stream live. Mwacha kwa timu chunguzi ni to ere kaka otimo. To kendo gima duoga fwenyo niya. Wach moro miwacho ni kara ing'eni nyalo romo ng'ato to penji niya. To in ibro chami kanye. Idwa nwa bwa chami e body. Kara wach ni na adier. Bwana ji chamo ji e body. Joko chamo jaber jaro Ochame body kuma dier makende. To mbele ka sani ngeni gima chando gi gise iko sani koro iko kwano mangato knende odwa ni kwano donji mondo ibiro winjo ka ibiro mbui ni mai kaka budget kaka ne pesa tiyo sani pod gibi sani pod gin gi ilo ine pesa cha poko rumo pod gin gi ilo ingeno kinya wuoyo ka pod in gi pesa koro pesa cha seche madwa dok piny fan be gi poteza fan ko gidwa manyo nafas ma gibiro go ko kanyero ema kaka gidwa biro gidwa biro gi to warito gi ka gimuoch ne to wan kodgi wase solo pesa lielo se losi jio se de dala gichane ene social media ni nene ko timore rankech nen gimitango Jio tange mang'eny Simi TV Omabei TV LTN jok mang'eny no stream live and thanks be to our content creators uketowa a limelight de onge un dok waneno kata kaka no chalo so you people are doing a good job and we continue appreciating the only thing mana winjo en ni jokane restrict ji mondo kik the live nentiere a point ma itamu ji mondo kik the live and I don't think it's good nikech ng'ato ntinga manigi private life to ng'ama manigi public life Omari gini jok musike e kamera okane tiende ni ka koro Mario to itamu e kamera
To Umari ngama karent rumo ne to bire kamera. Umari en ngama kadwa law to bire kamera. To Umari ni ka koro to. Usolo ne kamera. To koro kudwa seche mi ke cha seche koro iko bari. Koro kudwa ni ke chun gi pesa mono se sol. Koro kudwa kamera. To di bed ni gi pache gi mor. Mano te gi man. Ntie paro moro dong. Ya. Ba kata ka paro monyo ntie. To osemuoch. Koro okang'e ni chaki wachaki dalaka. Wachaki chieng' arita. Wachaki gi chieng' arita. Aya. Kod wachaki gi chieng' arita. Gima notimore, Kalausi mokwongo achaka duogo ire. Kalausi owewa, bang' interview owewa, owuok o disappear. Then kabudho daka matin sa gimoka sa 7 kama. Imagine wan wawe utewa onego bed ni mande wadonjo tich wawe utewa wabiro miyo aungo wabiro go ni mos wabed kode mondo ng'e adier ne wan kode kanyakla. To ng'ato wuok dhi madho gik momadho to kosechajo wiye to biro o misbehave omayo jathum microphone moloro thum. Bang' loro thum dhano go wi kanyero. En koro sechego ekudwa choko. Onyiso nyaka joman kanyero to un sani makuru mielo thum chiema ne ichoko ne gin manyiso niya pesa cha nobedo negi mamit. Pesa man en bedo kanyo ni jogo budho nyaronage no ok donj negi. Gima gidwaro en kadao. Pesa. Pesa obedo mamit. Apenj idwa chok saa 8-7 idwa chok ang'o? Sanduku cha eno ma sanduku pesa. Sanduku pesa. Eno osebiro sesimo thum eno chokoga. Oseting'o besen. Kendo nyiso DJ kopo wani mwachuli onyiso nyaka DJ man gadie ka DJ no kopo ni nyalo nwang'e. Apani kama Kalausi ntie kama ochung'e ok onyal die. Onyiso DJ ni wani mwachuli. Koro ko kinyal chungo thumno to wabro riembiga. Dhano no uone wading'e ni wachungi kando ok nonya winjo en kacha apan tiega ka ne gi pache moro ama wiye moro. Koro eneko winjo dhano no uone but notimo gimok ber. O change ne mind ne kendo lok pache seche ma Siem Kalausi lok pachi sama gimoro otimore inano ka ng'ato nwang'o lit bedo kony ng'ano kwelit neno ok ibi gi pachi moro owe kiburi ingeni Kalausi TikTok odhi okete kumoro koro odhi en gi kiburi tapenji to TikTok okete sani kose nokete chon. TikTok nokete chon. Koro sani onego bed ni ohore mondo at least onwang'e fans moko. To ka koro TikTok nokete chon ma osechako lose nyaka fans moko. To pod biro misbehave kamanero. Don koro obro bedo ya Kalausi kamana. Alafu chiemo bo wacho noire. En moire kende. Gik motimo joluo ka fame moro donjo matin kama to wachako misbehave. Fame moro matin. Wachako misbehave. En gi scandal ok ang'eyo osebedo gi scandal mang'eny. Scandal an gi scandal ang'e gi nini gik mosebedo kaluwore mang'eny. Kata ang'e mang'eny nitie jok moseoro na pesa nitie jok moseoro na voice ni Kalausi ochamo pesa gi several people. Kata bende nitie ng'ama noseoro na WhatsApp Kalausi ochamo pesa ne. Kalausi ochamo pesa ne anyalo nyise an nyaka kod nini mano kikijisi anyalo wabo nyiso sama koro wuoko seche mowuoko ni watang ne gigo eko boyudo an nyaka gi ex mar Kalausi mane loka mowacho ni en Kalausi no chame to dampe. I have several tapenji to kata ma ex neno abe an kode aluonye ex neno bana no ywak na kuringi no manyo kama onyalo nwang'e kony koro wuotho kama onyalo nwang'e kony an awuon no oro na an kod ni chats ge WhatsApp ko wacho niya ni kaka no cham pesa ne kama onyalo time kaka onyalo timo bwana no not but ne waduogo wacho ni sawa mano nen mari mano scandal margi lakini ko scandal mar public ma kodwa miene seche madhano nigi litni mano wadagi Kalausi watie kuwachi ni nene
Fem kikteri ku Marach. Makuri madho kongo timis pie. To be kik madho kongo mondo ji blame kongo. Kiko blame. To kapo kiloro wawacha achiel then iloro wachne wachako dhi topic machielo. Kapo kiloro otimore kamano nyaka dala. Nane ka ene microphone. Nitie ng'ama nomiye microphone. Ma olal gi microphone. Ana winjo ma kiwacho niya. To Kalausi okwalo microphone. Okwalo microphone. Manyiso ni o feel ni microphone jakose miye en moningo be nuwuoyo kode ok oningo be donge neno kaka jothome madongo kata mana Prince Inda yudo ka en gi microphone ne okay kose wer odhigo koro Talanta nigi microphone ne Elisha Toto nigi microphone koro maybe Kalausi feel ni gicha kose miye dala cha mano mare to koro mano mare ni monyalo dhiyo ini wuoyo gi moro kusetieko to biro wuoyo gi mare to seche ma en oparo kamano no joma chielo to paro nade nikech wan to kaluwore kod kaka ni wawinjo iwacho niya Kalausi ero kwalo microphone ringo go imagine kiburi kodwa no share microphone omanye nyaka bungu kendi manye nyaka live bungu mano ne konwang'ore okang'e kaka nodwoko microphone lakini kalure gi manero olok pache kodwa no dhi mabor magi gin gik moko makalo kopo odwa no dhi mabor to lok pache kik obed ni sama lielo timore to nyinge sama lielo timore to ibro mi nying mane kasto be kiko ketene ne ginyo en gimoro ka gima iluongo nango buchiko iwinjo ko wacho ni atini mari in ka kore tho to koro views ema mondo iki manyiso ni gin giwere gin gi joik ji ineno ochalo gima gin gisebede group mari iko iwinjo gin ok githo gin gi iko mana gi Kalausi wuoyo ka gima en ok tho gin gi iko ji koka yudi ni omari kendo koro in ketho to views go mondo iki koro manyiso ne osechung gin tenga gin ngado permit mar ngima mar live to nyaka bed ni gifwenyo ni chamie body tech nyaka bed chamie body tech to but man te gima timore ineno kata sani koponi ati in tho engineer ikonge kao some days iwinjo ing'iyo ka be liendi no o hit koso ko hit koko hit ni ji wache mandem ok gibi to gine to mana dier to ko hit momoko to koka gin giwuok seche mo hit ko kinwang ka ng'ato en owuok from nowhere kata ng'amore en owuok nan kora dwa chung ka ng'amore onge kara chungo mari wan wachungi to mari no kichungo ko ngima ini chungo reko po adier kenu kano to igolo point angam sani wan gi LTN ka ngama dwa chungo mari wacho ni bwana mari abiro medi kamera di achiel bwana neno kitiyo ga microphone achiel mic cha pesa di en ga 30000 manya Thursday medi mic di achiel to ni ati ngani dwa mana golo 500000 kato mana ibodi kaki winja nyisi chania gin gi believe niya ibodi cha eminya chamorie igolo ga pesa cha ok ni ati ni mondo konyi mondo gicham mondo chame to mondo bi gidhi ka gidhi kata makuche cha ginyalo haya go nyaka gichi bwana igen mondo mi iting'ori malo kata mondo mi nenori bwana en garama stare winyan stare garama to stare no garama no en pesa to pesa no kuponi yonge kaminya nwange ichame bodi wan gini dong nino kane wan walenga kata ma microphone kata mana kamera dimaki imaki in huka hu yonge dau idwa maki to in yonge hisabu bwana maregesa idwa maki mana kani ni hisabu maregesa inyalo ng'ato nyalo to mie microphone bwana fulrie mano luongo ne cartels koro Kalausi watieko wachre ko jawinjo owinji Kalausi ng'e kaka behave e public ni behave marach all the way chakre arita nyaka dala Kalausi duogo ni to koro wakia mano koro kwadwa ng'eyo lok pachi what the next person
Aya. Next topic. Koro kaduogo akiana sieme wang jo nitie jok moko mane oko mora kane pok maiti okel. Akiana sieme wangi matin. Ma LTN. Aya. Adwa siemo wangi matin. Day a day to maiti mondo bi. Ineno. An gadien aungo nek ni ot kende. Aungo ne rie ot. To ne en gi ji. Oneko nya bedo kende. Ipan jo mane gin gono. Pach gi chalo nade. Iweyo ng'ato nikech anyalo wacho ni aungo en gik manotimo kalure gi emotional lit man en go manowinjo. Aungo yao live. Aungo no ywak e live. Malit mawani mwadonjo nyaka live wa oro message oro na text karibu madhi mana di piero di pradek kanyise niya unachoma funga live unachoma sechego to ntie jok moko ma record live no inipan mbele ka kumuoch koro awach ng'ato post kata mana giri nano ipan aungo nyalo winjo nade an chutho gi mang'eyo yes nitie kata jok mono rio ka ongo ok ne they are concerned ti jomoko ma ong'e ni ati kuma ji otho ji chokore yes mana kaka wasani magwa kata jo siasa inyalo yudo ka ja siasa pok nodonjo ga e odu kata dalau yes. But a moment ma ng'ato tho to biro ok ni en concern ong'e ni samoro jomo chokore e dalau go yes. ne dhi kawe time mondo choki yeah. To nikech koro usechoko ne ji oko kata ng'amo tho ne moko dechi go obo miu kata 5,000 ma en go kata 10,000 yes. 10,000 ne ngeni ikonye nikech oyudo kata ji 50 jogo ok dhi chande ni gonya nikech en liel koro kosechiwo 5,000 kata 10,000 to yudo platform owuoye yes. Same to gi jok ma samoro ineno kata console yudo ka ng'ato tho to sike odno ok ni usiko ni ati en so concerned jomoko be usiko kanyo to they are so weak gin weak gin kende ogenya approach ng'ama is bereaved cha magi chunge kata kano ywak kata kano timo mano nyiso ni gin jok moko makata kaponi ng'ano ofa ni madho sum to onge gima ginyalo timo obro dere kanyero to gibo wacho ni wan nyo waneno ko madho sum anantiere aneno ko madho to nyo kanya kwere ndongo tam wakwere to tamo wangwa jok moningo bed ni bedo gi ng'at manigi lit en ng'ama otegno emi yudo kata kaponi ati dhako otho kata wuoyi otho ti yudo ka jok madong gi miyo gin mine madongo iwinjo kaka maybe kata min wuoyi no osiep min wuoyi no yan jok moko madongo ma koponi ati decision moro obiro to nyalo kony iyudo ka jok moko nitie ga ungo ma gin fans one giluoro ng'acha nikech ng'acha is a celebrity iwinjo koro en oluwo ga ungo manyiso ni en oluwo toke mokwere ni ati bwana gimitimo ni rach en oluwo toke makata ka gidonji bur to gidonjo kode en fan ne bwana makopono wacho ni ati bwana chune wuogi dhi oko koche chidhi gem na pi kare sama ng'ani ori ni odhi madho sum odwa madho sum tingini kinga mangongi dhiko ni idhi chung ang'o midwaro ni adwaro pi aweyne matin ne ng'ama ni kanyo gem na pi nikech ine makuri donge ng'an onego bed ni ise sa ma ng'ato nwang'o shida koponi ni kode ng'ama duong' nikech aparo joma ne ni ot kachacha ne gin joma dongo ne gin joma dongo sasa ma ng'ato nwang'o shida seche ma in kode onego bed ni monitor ng'ano movement mora but ingeni kaka dwa sechako wacho ni ji ne nigi intention mopogore nitie jomono dwaro followers gin gisiko ira ungo mondo giyud followers iyuda ng'ani donge manyochwa neno ga ungo manyochwa neno nitiere jok mono dhi kacha gin part gine loso pesa koro gineno ni koponi ywak ungo nikech ang'eni sama ji ywak sama ng'ato ywak to draw attention marji attention inwan kata ma live aungo no dhano no biro mang'eny inwan ka dhano biro nyaka jok mak biga gidwa to ing'en seche ma dhano obiro mang'eny kamano ero nitie jomo biro gi intention mopogore ok ji duto te ma dwaro ni dhano wadgi ber ineno medwa glass moro wach ni tek oteko kuyo wach ni tek modhe achiel mondo lose duondi yes koro sasa magi motimore kama ma ng'ato nigi lit ok ng'ata madwaro ni wadgi ber koro an kipacha seche ma ungo ne donje live ng'ato ne neno niya odonje live aya
same jogo manin kanyogo ginie joma noneno kwa type gine ma joma noneno kwa type magi duogo giwacho niya wawinjo ka ng'ato wacho niya wacha tufunge mane giloro ng'ama noloro live no mage joma nonego bed tamo aungo donjo e live bwana no ywak almost madhi mana 1 hour 1 hour ingeni 1 hour ngama dwa followers en onge kaka gicha nyalo donjo ne nikech oneno ka ji medore dhano medore then ngama dwa pesa cha ok nyalo oro gicha nikech emotions ka ingeni gima lete ma ngato nyalo gole pesa manya ngato ya kitine ka kwago mbaka ni kadanga kwa 1000 ka ngama miawo onge but ka ngato dang nana ka gimoro ya yako chamo banju ne bu ya wiye no banjore ka wane kamera mano koro wiye no banjore ka wane kamera ka wane kamera man ingeni koro ginya golo koro jok mono ni ka ungo kanyo to nufele kanyo ne gifel to awonu joma ne record nikech video nitie joma ne record wan seche mwa type ni unachoma funga live to jomoko to record kaka ungo ywak it is bad koma kikwane gir inano kobedo posted e media kamora mora one magi wacho ni eti ni LTN manyo views one ga ungo ka ungo ne the very first day mono nyaro na gotho yes ma live mana ungo bere ne mara ma gimoro moro no timore kendo aungo woso ne en gi chuny malet sana madupo ni ati ni manyo views yeah hapa ni wani madua kuongwa post ka ungo ywak yeah ne dunyiso in fact unimane ne unya kama nyise ne ywagi nikech ingen sasa mangato nigi shida kata ansecho kan gi shida to inyisa niya iwacho niya engineer iya to gino lit ma winyo ke gon taboki imoka koro kokimanyo viewers to une mane du manyo moko wane madwa manyo views moko aungo kana test to that moko na ni umumari mano ka koro wasebet mwasebudho bwana makoro pinyuru wano budho ga aungo mapinyuru kone bwana umari gini to kikikete anywhere no problem apa pogene anywhere no be posted podi manu nyiso ni wan bende wan gi ethics mekwa ma control wangeni Marach mabe to sasa mi bedo gi ngato nyakingere gi Marach gi maber mane kinyalo konyo to wach moni ni wuok ni dhi manyo followers dhi manyo viewers idwa trend seche ma ngato nwango shida idhi manyo pesa nyakwa lokre mano giwe to wabro menyo gi piny kae wadwa menyo gi backdoor wan wabiro Nairobi gi backdoor wadak backdoor to bere kako uchunguzi bo timo gi backdoor to waburo menyo gi backdoor jine manya nyaka ground Migori kendo ne an Migori gi sweta nane but no ka chopo ku baginti ko ne gi but ngata to ne ni ground mo mako kamera mutieko Lucy kende mono gi ngeyo Lucy Keten manager o chape matin but ngata mono mako meche to mako full to yo mako full to before chop ka already one wasenwango information koro one joma gin 111 gin to be onyalo bedo gin seche mok gi paro no bad gino ginya bedo an koro jomono ni gaungo negi felo ni wachi ne adetu bas negi felo but gine kaka giloko wacha kuwugi wasani bende cow advantage iwinjo yes gin gi kungelenga leinga to ka gineno ka lielo metni gidhi cow advantage liel gidhi cow ngane okineno kata mana zama ngani otho ngani enonge kumochope but ngani dwa mako microphone mo wachne lenge ne poda wuog jogi wamoknegi jogo wasani aya sasa ma mokuongo kopon oyieri enja microphone ni seche momi microphone mano chairman kose chairman microphone
Kose mano seche awaje Liel kaka yo Liel nyocho timre to ine momi I control microphone ma iluongo na mani luongo ni MC aya MC jatabudho koro MC sasa momi microphone nyaki ne ngami luongo kikitho luongo ji aoyaye nikech luongo ji aoyaye no wan wakia kata ichuli mondo mi luong jogo mondo mi jogo be luong jogo gi bodhi ochuli koro kaka mano timore ni koka kama notimore ni ng'amini feel ni nokonego luongi ng'ama na feel mane konego luongi gin ji mokariyo achiel en iluongo ni Simi Kenya Simi Kenya Simi Kenya nokonego luongi Simi nyaka ne aungo nwang' Liel ani in fact aneno Simi awinjo seche miluonge koka duoga shtukan but I guess to nitie to luchore obiro to olal no mila stage ni to ochako dhi olal Uganda koro ing'e ni seche mose luonge ero koro maybe nokawo advantage ni antie achiel ariyo adek moko manonene kanyero koro ibende seche miluongi tigi wi we tigi wi jomoko Simi oluong maber to gima bwana no notimo moko mora kendo kayiego iluonge kar mondo fulre nen Simi kaka wan joma yong'e Simi ofulrenwa nonego an Simi Kenya nonego nyiswa no akama onyisowa korgi Simi cha jakany Simi ja Homa Bay County kar Kindu Bay kokan mondo nyiswa ni ana Homa Bay County ama Kindu ana wuod Kindu teno sebiro bukre mana niya aniluonga Simi korga Tomi iwinjo ma iwanyo ipana Tomi no president ipana Tomi president korga Tomi Tom marwa ati ukaw mos mar Tom Tom marwa who is Tom apenje Tom notoka Tom ma wiyo tinga iluongo na 500 MBs akiane 128 MBs mani wiyo mahang ibiro Liel kama dhano nitie ibukori ne ana korgi Tom marwa Tom orwa who is Tom no ore gi pesa diwinje pesa mane Tom ore iwinjo mos kuringeni dhira ne to Liel mose ji en arus tema big gino netama to kachioro condolence wacho ni abiro ge 20,000 mar ng'ani mar Tom onyo wacho no ma Tom ko ka nyalo penje niya idhano nyalo penje MC nyalo penje niya to mano to mane orito okimbwakni iriti penje niya abiro gi 20,000 mar Tom to MC penje to mano to mane no to marwa koya ko yiene wacho no mano to marwa to wang'en Tom en nga to more gango to wach mon to marwa kagima Tom more Tom kanori Simi Tom kanori duokne pesa ne Tom pokwanene Liel mora Tom pokwaneno kamichoke Tom en kaminyalo nwang'e mana ka social media ko ywagore ko kwa pesa kichokone to seche ichokonega okochokni ji iseneno Tom Liel mora baba mona notho niwinje Tom aya nyocha nani otho jambita Rusinga garene iluongo ne Kolo Kwala niwinje wach Tom aya nyoro ero nyaro nagi otho be winje Tom kwanza awinjo ka Simi mose Simi okelo seche ma Simi mose seche goting'en odhi odar kucha kia noriembe odhi nini Homa Bay kia odhi ao studio moro kia noriembe kama entie studio neno ne dako kawe kata mana nafas to okwa oorgo kata mana ywak onyise kata mana ungo kata wach moro ariyo adek ma kata kopo ni dhi luong nyinge Liel kuchocho to aungo nyalo wacho na dier ng'ani nochung koda na winjo ka otaja to wach mon from nowhere koma Simi ka Tom nomi pesa duok ni Tom pesa ne Tom ok wuothe Liel Tom kama shido nwang'e ng'ato ok odhi Tom dwaro en odwa kony kuom ji taparo ni sanie kata ma jok moko mineno yanyerego sa nyocho bukre yanyo nyaka Mr. Kede nyone ukweli
To bang' nyone ukweli. To bukro yanye obukro yanye Mr. Kede. Mr. Kede korene. Eh. Jatelo. Nyocho se chokni mi yudo gik moko. Inwang' gik moko. Golnwa thum. Golnwa thum. Yware gi ji. Mano litne. Koro kar golo thum no, en podo obukore gi Mr. Kede, odak mana ni ayany moko ni sijui ng'ato tanya. Donga nyisi niya, odongi 128. Ka MBs MBs 128 emodong ka alafu wacho nen jaduong duong di lakini ngene iduong to pache twis ng'ato nowacho niya ok ni jodongo te are wise men. Yes, ng'eni ng'ato be nitie monofuo kotin jomofuogo be ti kendo hata confirm kuom atomi a confirm kuom atomi an abe na winjo kaka iwinje no ni wach niya ni ati winj weche jodongo to ng'ato koni ng'eni jomofuo bende ti an ang'eni papa ni ng'ata motito an ang'eni ng'ama wise kowinjo gi koni to wuo gi koni onyalo wuoyi gi cold war cold war mane ng'ama riek to ng'ama en winjo ma seche ma ng'ato puonje to en odum ga yany manjo no pache kata thum to apenj to thum modwa golo koro kako ayanye osepongo nini dhoge kamano odwa golo thuma ayanye pongo memory mano ng'ama kopo ni e studio ni ma inyise ni mondo ogol ni thum kine to chako yanyi ndonge nya konyo wiye mothanyore cha obiro gi wang'e moko modonjo ka e studio agolo ne thum sani koro bwana simi winji bwana simi nyako koma mano to winjo simi Kenya iwinjo engineer engineer wacho ni komi platform wach mare we uso ng'ato owe manyo content gi ng'ato nyora no anka sani oketo kamera maler sani kidhi e Facebook ogolo ga kaneno nyocha timore dipar niya ne enie manu manage Liel no Ribade ni manu manage Liel no omako video maler mo post e Facebook kuchacha kidhi kuchibonero kaka neno nyocha timore ler manyiso niya omanyo viewers gi Liel moko usika moko bedo concern with ineno mano tabia mbaya mano tabia mbaya odhi kuchacha odhi manyo viewers odhi kuchacha odhi uso nwa unknown people like Tom. Who is Tom? Tapi Tom is tuo tu Tom kata gimako tie Tom magi tinge malo magi kete ni monene malo ka okunya chung ngacha cha wiye no se wilore ineno ngacha cha wiye no se wilore mind ne no se dok piny ngacha okunya chung ineno bwana simi saso dende bodo isaso nyaka sas dende simi nikech niya wacha kwa maka ngato simi tieko dende okoma ang'eno winjo simi from LTN kokalo kuom engineer kwayo koma next person mabe noluong kanyero to be okomora to neka nene to kinyalo nene ka ne bed ni nene kamoro inyalo nyisa abro penji kama nene tinyisa nitie jathum moro ka iluonge ni Amiso Otwago. Amiso Otwago ne niegesa. Ne niegesa. Amiso Otwago ne niegesa. Ne niegesa. To mo wuoyo kode matin e LTN. Na ne niegesa. To be no chunge platform malo kacha to no kaneno. Tapenji ipan ka jothumbe matindo maniluongo kacha cha Amiso chako go thumane o chako go thum higa mane chon Amiso en jathum maduong to en wuone ko nya chopo e stage kachacha mondo ofulre owinjre kanyako opija kaeli jaduong motimwa mi heshima obiro oweyo ode mobiro kachacha mondo mi obed kodwa together but gikanyo to wanyalo wacho niya nitie jothumbe mondo neni kacha mang'eny kabisa to noko yudo time kalure gi management and this is gimoningo bene lokore with immediate effect wan kaka jothum yudo ne wakungo miyo upcoming artist mamondo yudo ka jathum obiro saboro odwa go thumbe ne temo chak go copyright nikech onge ng'ato gimomiyo upcoming ang ne go thumbe ne te onge ng'ato
Koro yudo ka upcoming dwa gocho nyaka saa 3. Gigoyo maginwanwa koro from saa 3 jothumbe koro kochako donjo gi geche gi jo security donjo gi securities gi koro gichako laro platform to ningo bedni ka en arambe to ang'eni otwan jothumbe mang'eny wachakuru gocho saa 8 duration obet machal ineno jok magocho ka time dwa rumo ing'ado nikech time onge koro ji chich mana koseromo saa 6-7 iju ka ng'ato chako ng'ur enda ng'ur koche bwana aning'e nadwa dhi ot okoth anadwa dhi ot seche go ng'ata dwa dhi ot gimonego bedni timore gi chakore saa 9 ochakre saa 9 jogi bigeni ok dwa golo pesa jogi dwa funds koro ng'ato wacho ni bwana nadhi ka ji osedonjo kanyo iyudo ka nyaka jathum onge gimotimo obedo to ondiko ne ng'ama ne iye kanyo ji romo nade jogi potin pod en obeto madhe chupane moro kachacha ji ok dhi go thum ji ok dhi nema funds idhi kelo gima in go donji go mondo mi ka romo kata saa 6-7 iyudo ka ji nosegocho te koro ipenjo jothum modong' ng'eni arambe gi onge ma ji osegocho mopenj ni ati yawa koso nitie ng'ama owe en ga ena ni bwana warrior kata Elvis nokogocho Elvis Kadori Elvis ne kogocho nikech nomiye time ka koro rumo but nene stage nene stage koro kama mako go Amiso ka Amiso en ng'ama ong'ere en ne kochuno nyaka ogo thum nonego bed no dhi stage obire stage to wacho niya an abiro ka an gi gimoro adwan mondo abole ka time to onge mar go thum appearance mare madhi kachacha ne mana ineno ema ne nyalo nyiswa niya ne ochung kod gi aungo achiel to ere kaka onyalo dhi kanyo ten jathum motegno kar mono kaw kata mana siling 1000 nane jomoko ne wuok kata mag 1000 dhigo kachacha anero agole 1000 nama kachacha pesa ne kwe kata mamia ne kedhigo kokanye mane Amiso ogorego noma alafu odhigo kuchocho idhi tiluonge okuchocho kwan kana winjo koluonge we ta penja to ya ng'ama noluongni to ne kaneno kata mana e stage kachacha to kara odwara ngo dibedni obiro manyo followers kose obiro hosore dongi en gi scandal moro akeni nyapa scandal ne mar scandal ne gi wodo ding gagwambo abange scandal no way TV ni ema no way Amiso no way TV kokono Raila kokono baba ne no mae no kuni no mae no yombe baba no yombe ka koro wache bang scandal no emoduogo makoro owuotho mana kopondo owuotho kopondo moduogo e piny nyakelo sani Amiso kata an gadier kata koluongo live band joma nyalo yuoro kanyero onge ineno Amiso Thwango onge ng'ama nya yuoro are timango onyisi oping baba ineno nitie jok moko ma kinya piem we pielo ok inya piem gi lieche pielo to pesa be seche midwa manyo pesa ng'iye yor manyo pesa we manyo pesa gi ng'at ma oloyi gi pesa many pesa kuom ng'ama uromgo gi pesa ama ng'ama ihewo gi pesa koro are kanyo noduogo piny mola nitie dioko moko na winjo dong ang'e nyaka manodaki koni awinda ng'acha kwanwang'o ere kaka to nwang' ka dhano pod gi machungu mano ng'ama wiye kiti nwang' ka dhano pod gi machungu koni winde moduogo mopoteza fan komo joka inago kanyo cha ochunga chacha mago joma nyocho dhi manyo viewers gi dhi manyo fans odhi duogo fans nikech osebudho kwa poko neno fans marom kama chacha manyiso ni poko neno umati marom kacha poko neno kata ching midonja nono mowach manieti idonjo gi ndawa koro ok ni donjo yani poko neno donjo gi ndawa ting'eno karibu kose ni jo TikTok kano chako kama nodwa chwanyo jo TikTok mathin kano nonyiso nitie clip moka nonyiso onyisa ongo ni ongi jo mochungo apenje seche ma ng'ato nyisi ni ng'inga michungo moja go jo TikTok oyine nyaka nyi TikTok nok nya kendore magi jomo support usapoti to nyiso nyaka nonyisa ongo ni nyi TikTok gin tijgi gilokre mana gimo to gidagi
Mane gima nonyisa ongo. Ma dhano chako ng'ur nyaka kanyero. Mato koro abiso odhwango nyaka kom. Abiso odhwango koro kanyo. To TikTok ne motero nyaka jikucha cha, To TikTok ne momiye nyaka nafas ma wuoyo kacha cha. Temo chokore kanyo. To pod eme okonyiso nyaka niya, Tape nyaro nagi nyadong ne TikTok. Be ma ji ong'ene. Ma ji ong'eni. Aya. Aungo. Wang'e gi TikTok. TikTok. To minuang kapod okwero Aungo niya ne en komanyo ng'ama chielo, owere gi jo TikTok gin tijgi mana lokre gi mo giketo filters mingi. Ineno. Amiso koro kanyo to nyaka koma. Ko nyaka koma. Wadhi next person. Amiso koma. Amiso nyaka koma. But inda to wapako. Inda ng'ama ber. Inda to chako from ka nyaronagi pod nie muchari. Osebedo ga Ongo, obire solro, obiro gosiepene. En monogolo the highest amount kende ng'ata chiel. Apa ni janabi otemo. Janabi ng'ama manwar. En chako dhi o conduct nyaka solro kocha. Odugo wacho ngeni mashabiki ni itiangone. Ochako chungi beshen. Eno kata ma pastor cha ne ng'ur. Pastor cha to ng'ura. Pastor no to anta nyalo wuoyo ne matin. Wir opogore. Wir ka ng'ato wir to opogore. In makoro ineno kaka itimo. Kane janabi odonjo. Inda be janabi. Kendo kata kiwinjo wende mowero. Nyasaye para. Sami paro jomoko. Obe okoro gi industry ne obe okoro kidi yake. Embo koro. Kasto inda be miyo ji encouragement. Kinde moko yanda paro ni kionge. To kanyal chodo. Naparo. Giwachel ko baro. Mano kaka jamu gine tiang mamit makationge. Omi encouragement. Kata kuponi ati tiang ng'ato ne obeti ni opani oti okinya nyemo podi nyalo nyemo from jirani's farm. To kendo nyisi niya kata kuponi ng'ato oweyi to okibane ayany inyise mane ne nyochi paro na anyalo dak marach kionge inda yalo on his own. Yes. Koro gimono ningo tem nutiyo ga kile matin to wacho ni embe no odonje gi jopiny ya mano janabi ng'ama ruthu bimbele koni to kawa tension chaten to de mbele ge yala to nikech pastor nitiyo gi pesa matin momiye gi majo TikTok obukro go wika chacha apa ne gise yuare mondo med pesa to kendo ne en ga sira to kendo ne bet siachwa kaka no wacho niya koponi ineno ko olit ni sana tinyalo donjo ka e mondo mi waiki kode nobet siachwa to eni mani waike gi ng'ano koro pastor koma kineno gini se ne uru pastor gini oterne owinjo koma kopo ni atu jako luonge liende ja TikTok timu kaka ni timu richa koma nikech koro imiyo kwane kata duong' manyesa imiyo koro waneno mana duong' marinda ine mono ningo ni koro nonego chung mondi nikech onge pastor chetguok Angone. Nyise, Pastor. Chet guok. Mi pastor ye wang yawa mageta ngoka. Pastor ye wang. Ngamoningo bed ne jiwo wa. Pastor ye wang nyakibur. Iye wang nyakibur. Modwa iko nyaka jo TikTok ta ini donga nyuma ka ng'ato nyise koro kendo dawo dwa mawuok pastor mato kore kalo nwa. Wor na picha pastor no. Kendo koponi adhi polo tayure ana kwa kwenye sai gi ng'wono Java tirai mach. Pastor Nika. Macha de. Pastor Kadonji. Pastor Kadonji. Mana seko ni kumo nkech wan to LT and wacho truth. To ma pastor ye wango cha. To kendo neno jok moko mabiro ga chando dongi sega yintie spirit moko ma ng'ato kosetho to ntie spirit moko mage tim pastor go. Migole nyathine. Seche mose chwade kuyo ja kodwoke ka. To biro ge spirit ma en koro tuta ji. Spirit mineno ro ma en ipa ka ongima. So wawuoyo marach to ng'anen ena ng'ama kawo ga contracts mag iko ken pastor. To kendo nyaka mano wawere gi gino nyalo bedo ja contract mar iko. To be en gi certificate. Wabiro nono. Onya bedo banda. Tabe ye wang mako banda wa. Bueno, va bien next person. Cosa ya ver niang. O ka wu kanyo magaya. O ka wu kanyo magaya. Ija wu na muwir. Ija wu marach nga muwir. We wach pastor.
to diwire malo Daudi wojese Saboro ok ni wire na weja kara wire gigine. To karabe adwa we nyinga ma engineer ni Ichak pastor nikech ang'e kanyo ero ntie gimantie. But kopo ni jo TikTok noko mi pesa mine dwaro to we are sorry. To noko ningi chaki iko wa ka pesa ne tinini. Yes. One wogi bagen monde. Next time go be mingeni ok dhi wang. To gimi nyaka jo TikTok nafas. Marage. Manen. Wadhi mbele. Wase wuo kuom miso, wuo kuom pasta, wuo kuom Simi Kenya, wase go atomi mten. Wa correct gitu. Wan wanyiso gi wamigi direction. Nitie ngamudong arier. Ngamudong. Mwanyalo tieko go. Organizer mar transport. Ja transport. Ngano timo tim marach ma ket microphone buti. Ngano timo tim marach ma kama entie, Mano golo ji Nairobi ka tero dala. Mane golo ji Nairobi ka tere Liel. Mato gori ine makona ginakia. Pok iwinjo. To donge wan kachacha nyaka sa 11. Tingeni jagari, ani ngeni committee na manya ground nyaka na. To donge mayisi ne omiya nyisi ne wadonjo gi bakdo. Ko an kada kama gibro nwangano, nyaka gibie bakdo na cha. Koro jo TikTok ma jo tap ka ngama dwa manyi to onge ngama drive. Wengi wao ndo wanaendesha but ni kwacho. To ng'en gin seche magiendesha be, to koponi kara giendesha gari. To mana ka rental kose ka haya. Bwana we wacha dir ka bwana. Adire temo wacho ka but dwa wacha koponi giteme to mana bwana uone jo TikTok mos. Paul pe ago negi mos. Akwar gi. Koro kata ka gi haya gari nyaka kuri koni ge kona kamano bwana. Okiwaje weri gi ka haya no. To ge shida niya wano akian gi haya. Design magiriembe gechego. Mwafwenyo ne gi haya gechego. Bwana nikech ing'ene gachi wuon kata onge gi uchungu mar spring. Onge gi uchungu. Ikwade ma to tiriembe to kama ji nitie. Obiro ma ka break ni ka break ochot to kendo liel. Imedo liel wi liel. Tabia no giwe. Wajuonu waya gari tu biro go skami choke Liel kuse chajo wiu we ng'ama notimo kamano ng'eyo ong'e ng'ama ntie ng'ama notimo kamano wache en kala usi to kaka moya gari kaka ndala ka tiluonge gate kaje okonya wuoth ki ng'ato nie gate luonge obiro gi gari jal mobuogo wapana ne MCA donjo kala usi to mapeto ng'ama dwa medo liel okikon den nga kala usi to manen ma ng'ama dwa medo liel kanye mane wafwenyo to wapenye to wapenyo ng'ato to bwana nini gi gari ni kure gach ka hayo donge miriembo ka nini ka gach mira kama ng'ano kiali nini lit mar gari kwa kaduga wachon adlafa duga some mos design makako bief to duogo to chunge kachacha to emodhi to mago nyaka Simon wathum ne wachunge koyono to chunge koyono be nokonyo emwafwenyo go ng'ama nochunge transport ne kono wach transport ni ng'ama nochunge transport Liel inacha nyocha neno bus moro mini bus taparo macha joka wuok mana Kisumu mana machiegni ka joge manyalo haya mini bus 33 seater to unu jok man gi route county achiel no de gango jo mane Nairobi mzima moting'o ji te idwa kaw nini box ka iluongo ni box box moko mokuot ka gin ga Nissan opuk mar Nissan machalo mkati moro mar Broadways ni bas okelo nwa box go adi boxes ariyo to apenye niya to moko pod biro ne magi egin muneno gi magi egin to apenye niya to kara ne kochok pesa ni pesa nochoki to ng'ama nochoko pesa usegocho ni ng'ano ni nindo oko simbi olor ineno manyiso niya ng'ano nong'e maber ni seche ma dhano dhi wuok seche maricho sapar oloro sim mondo mi katimre sa 4 ka wang'i gocho ni kata kopo ni dong ni oro ne pesa ti dong kigocho ne to bro nyisi niya joma pango ji emokelo confusion ineno ng'at machalo kaka Cindy nodong to kiwe manero boxes go dhano nobet nyaka wi sanduk dhano notielore gari no maka gari no nwang accident to kendo ne bedo mana case
nen gi marach mano rach. to bang'e no onego bed ni wang'iyo safety safety first liel inacha ononego bed ni bedo gi 33 sita katin ariyo nikech aungo nen gi ji mang'eny jo TikTok ne ng'eny joma nodong' adong'a ne ng'eny to joma nofinde boxes go ne ng'eny to kopo nitie biashara moro motimo gi jo boxes go to lok pache next time onyisi gi niya ni joka nofwenyowa ne joma nodiyo lwetgi e transport osetimore onge gima dang' tim but koro ma next to ng'e ni wan wago tarubin ka gichako gikelo boxes go to nyisi gi niya ni kambi wani joko osefwenyo either gitim giti matek ginyiewe 33 sita moro ma kata kopo niya osechok pesa to mane ma gikelonwa kik gikelnwa boxes go kopo ni nyaka watim mana gi transport tu liete mabiro timore nyaka marwa wambe nyaka wariwre kanyo nyaka wabed kanyo gigo kodwa kwano marach ere ka kudwa chamo pesa liel to okudwa tiyo ing'eni kendo kopo ni ati udwa chame maber nukelo gari mabeche yani mon nenore maler kabisa kata kiwacho ni bwana kanyo watiye gi 200 to nenore idhi dala bwana ma iwinjo ka idhi dala maber ok ni ati lorino tho in gi mirima tichakidi ipo ke ywak koro kar transport wasitieko koro awatieko gi transport no timang'o o change notimonwa marach wan e ground an ok awuoya ok atho wuoya nan e ground gigachi masambi tieko tedhe sama tieko emomiyo anyisi niya kata gitim mang'o to wabro fwenyogi gibro mapo ni joko osenwang'o information ok gibi pando kata matin sani to kowadwa mleka gi nyaka ging'e koro organizers mag ng'amono timo organization mag transport look into that ne gitimo marach kanyo ne blanda mano blanda magitimo joma noywacho ni sawa wan we wadira kamano an gadi ne onge ni nitie jok moko nitie joma no dhi gi private mane jontie nowa moko kanyero geche moko matindo mage joma noduogo konyo ji to ne bed no onge gechego geche matindo ne gin geche madhi mana 10 gi wiye imagine geche 10 gi wiye to mage joma nokonyo ji mantie nyaka joma ne golo pesa kendo to seche minyisi ni gol pesa inyisi ni igol siling 4,000 dhi giduogo seche go ni segolo pesa ne gichwanyo ji kanyo ne rach simbo loro simu be odhi off kikwa wachino loro sim no dhi off seche go to wuondore kuchocho nen busy charge ga simbi samiseloso deal seche ma dilo donjo wewe simu ni simu dhi off sim o charge ga simu koro wakete maber to kopo ni simbe no nigi njaro moro to ka baton ne los baton amunyalo nyiewo battery apan betre wase limo ge dakane pat modong kacha pat madong pat manyalo dong en mar committee then to okwasie mane papatini maten en kijana maber to onego wamiyo papati onego wasiem en kijana maber to onego ere kuma kosa papati wuoke kama makosa ne wuoke ingeni kona ana wuon kalure kode bakdo kuonde mawuotho ga cham malielo timore to awadwa niya olernwa mokwongo niya nyamigori ni tena ng'one kuma naneno ka iwacho kacha marach about papati en ni ji ni late to gen gi post gi nyamigori ka gi makore omera mag nyiero mag morma kuri penjo ni ere kaka gino relate gi liel sari wadwa maybe kata kano kotunwa ko console nyamigori or something but en mache chalo gi ma koro gen gi sherekea to bang'e no kapok obudho chieng' ma nyamigori odhi dala apanti nodhi to chako duogo but chieng' ma nowuok papati osepost kendo ndikonwa kacha ni kein singo to life ber wane kuluoko sende moko kanyago jana moro kanyero to miel wacho ne kein singo tinyo ka life ber to sechego yuore otho gin gi liel ingen mano liel
Macha liel. Ibe kuri dwaro ya bwana. No. Nyamigori papa tino se kawe. To ta penji. Anakia. To karo ko wenwa mane emomia penji niya. Wadwa onyiswa oketwa lela. Kupon ene pap to wa orom gi jopap wetegi kaka wan. To kupon ene ode. To karo bed ot. Ok wadwa ni oketwa mchanganyiko nikech aneno ka pod rembe ringo omiyo wabage ni bwana lakini to penji ing'eni kwadok adier wakuotho kata nyiri moko ma manyo jothum go ing'eni jogo kwanyo zero bwana jogo kwanyo zero wacho gino we warito muoji we muoji gino kendi we gino muoji ta penji I don't know awe Nyaka nyombi wirigi kanwa sa awe koro Nyaka ngi mang'eyo kwa tieko ko to pigno ni nyako moro man kacha maneno wasani to chunye winjo ko gombo jawangla mano koro e gimi luongo ni science mag parmatin yes kasto kopoditi i nyako madwaro mare kende to idwaro celebrity idwaro marinash idwaro papati idwaro kiangawa mago be size mag paro matin ke kakineno celeb no ber ni e kako ber ni nyi other 1000 TikTok mzima to mineno 1000 mago maembe koro dwaro kazo ntie madware to kodwa koro en otimo selection en ntie mono dwaro to nosewe ko en tije mana osiem next enoda next so seche modak next no into oseketi e call box chien kae opandi ka bueno wewe to pigno ke chaneno kakai wanyaka ge jathum moro bueno wewe to pig ma jothum ya waweyo ki kwake wanya biro miyo gowa gi kuon wewe to pigno wanyalo miyo kuon ok nya donjo wuona kum committee koro kapodi koro wanyiso papati niam papati owende ha podo nyathi mathin industry ni onwang'o ka koro obimos owere gi nini owora mang'eny obede live odage live mare oolwa e TikTok gayanye ti oloko nyaka ti oyenyo nyaka thum yawa oterwa mos papa iwinjo mano duonde jopiny wan LTN wakele kaka en filter waonge godo alafu bang'e seche mine otimre kamane ka budho ni to ne en koro jathum kendo manyega kokene en oweya jawa dong ni winje de mo oywak ne no weya jawa ng'ate mono mora kore papa ti ok nya weya jawa dang owe sikul to chako weya jawa gik makario no we sikul ni odhi ajawa ochako weya jawa ko to dhi mano dok kany odhi tongo niang bwana wacho gadiri sawa weya ing'eni an anyise mana koponia nonyalo weyo kech ento no ywak adier mwaneno niya oweyo ni papa osewe sikul ochako weya jawa akata wan ok dai yiene idwoke mana idwoke isewe sikul ichako weya jawa ao migi kede kose no pimo wiwa tadie bang'e no pimo wiwa makoro duogo mana gi ngero moko ma kata gini gi lieto pod nwang'o nyaka teko mawer ya kanye ma papa timo go marach timo marach bwana gin gi lila dier ma ji to ng'eni ati macha to liende dalagi ming'eni nodonjo kawo chi adier bene kako donjo to do mane gima miyo topic no wayawo ka nikech naparo niya ni Nyamigori cha maybe gin go mana osiep but yo modhi odonjo galia yo modhi odonjo macha or makata ne kinya luongo mondo chungo wer ka macha or momi duong koka we no ko we ower or mane idwan mondo dhano mano chira mano chira ko luor mineno mieno omigo nyako cha luor to ko nyami nyako ngeni nyako che mono oromo ne kagi pamore go nyaka kor barabara kacha mar aduoga fwenyo no kara jogie gi macha kacha entie dhako gi dichuo to ka en dhako gi dichuo to tie ng'ato mugeno wadgi molo wadgi kacha cha mano tang'e gimiwacho mano tiwacho ni papa ti okogeno nyako cha bwana oro ketwa ler bwana owenwa go ipap am okete yot bas papa it is simple
kete ot kati owenwa opap Nyamigori wuogi Nyamigori ibe ng'e ane ng'a midak go ng'e ni papatien ng'a kopo nitie gimidwaro kuome kaw mondo iringi bwana we Nyamigori malet kamano anyise ng'eni modonge nyathi matin en gi lit to lit ma en gono donge ma koro idwa mede lit machielo we mede koro let her heal changi chango to bang' chango ba idwa soka nyaka bang' chango to poge wuon thum gi jakuo watiek gi komiti tiek gi komiti wachni koro wasikono jogo watiek gi komiti moke koro komiti pod warito mondo mi gikelnwa the real picture ok wabiol ok wabiweyo wan kaka duond jopiny wadwa ni gikelnwa real picture nikech the other time nwawuoyo gi Paul Wudu Yoma owacho mani pesa ne giyudo ka ng'eny iwinjo koro ne gilando kia mane ka gisegolo kiadi kaka ne solro ne nie public domain gikelnwa gine ok ni mondo mi wang'i kaka gine mondo kata ni wadwa ni upognwa pesa tapi pogo ni gima onge wa sanitize dongi gibiro wacho ni ati magi gimako pesa matek ni gidono pogo wa sanitize mondo mi jogo mabiro kik yud gima chalo kama nikech wan wa believe ni wan kore kwa donje field we are young people makore ka donjo wano kwane group enda wano kwane group ema kacho kwanyacho wane group papati Elvis Kadori aungu wuda wendo makuru gino timore ne but jok munu solo to gin jok muti madhi koro giwedhi gi pesuwa gibro miyo wa kwad moro Marach ma next time biro ketowa ji suspicious makako chopo kinde wanidwa na konjo moko to wachni gino se kwal ndalo mang'eny inyanwang'o ng'ato nwang'o shida odwa no konye to kalure kode gima notimore mokalo gima notimore gi jodongo ma wan waonge ng'ato biro wacho na anto pesa na an pesa na ok bi cham ok kata en gi pesa moro dwa gole mathin to wacho mane biro cham koro ibonwa ka ng'ato biro hinyore nikech ji ariyo adek moko kasto wan kaka joluo kwadwa konyo ang'eni ng'ama ngima to konyo tek nikech wasebedo ni maisha ni yako maiti ni yetu maisha ni yako maiti ni yetu koro nikech maiti ni yetu wawe urubagwa ni liende ni ohit matok liel mu hit jomoko sebedo ka iko kende gi mage ywage brahe toto yocho iko kende jinyocho ko tuk mondo konye kata jok mineno koro no bede komiti mago kwado malich ne onge liend brayo to brayo is one of the manager nok gi make mateka kata gi mako kako makma nitie jok moko kata wasani moko mosebedo gi liel chien kacha yuare kod gegesa bwana ma jok mopong gegesa yudo ka gegesa opong mere gegesa opong malich to pong mana gi suna jomurong to kombe gegesa opong malich mere gegesa opong to gi suna to jomoningo gochine gi kombe kaso kom kidwa ng'ama koro chaya jawa to kom akata inde magocho to gochumalo to nina kama nero ina inde modonjo kuma kombe nitie to inde ogocho kom nina na giwa ochajo jawa Marach kom koro nyaka jogo loko koro watimuru ne ka ng'ato obedo no ninde bade waketuru gimoro miluongo ni help to help mini donjo mana kopo ni kala usige ni jok makoro wuoyoge en gi followers 2 million kowuok oko to ji 500 nyaka respond aya Evans Kenya makoro nodhi mogedo nyaka dala ga ungo ne kopo no respond nyaka ji 300 moko wuoge iwinjo to wan warito mana liel mohit in fact kata ng'ama koni ni post na share na posta nonge giketa kende gi koro mane manyeng dhi Marach ni u share mondo mi uyud gimoro mabalangu cha gitimo kata mara matin ne kopo no share maber mowuok to uchama bondo gi nyalo romo gi chama to gidwa ni en liel to gidwa ni gitime kigin gimako liel kamargi kasto koro gi Marach mogi jodala onge mana ge nyalo mar golo pesa mugolono tok ni gionge gi nyalo mar timo budget mana kaka Tomi no wacho ni yawa an
instrument mana onge go mano ka jiko ne complain ne lepe ler wacho ni an instrument mana onge no ka koni ni lepa olal koro jodala be negi nyalo mar timo budget ang'amo nu solo pesa to migi gi pesa gi iwinjo man machacha demiyo kata jodala luo tingene un ka kuru kaw gimoro moro utimo nyaka budget nyiso ni nyaka jodala cha utheno chal gi manu donjo kuma koro gine ne onge gidonjo nyaka bedroom nyaka gilok pachgi bwana engineer Kenny dongi gimoro wach kanyo bwana ani ose wang yin ka yo wang kamane oti sesiemo gi giloko pachgi wanya tieko mana gi nyiero akianwa nyiere jo TikTok moko wakudh gi ane iwa nyiero ngawa wadwa kudha ni nyi TikTok matin next time kikitim giro wadhi kudho gi next time wakudhi next time wachik gi kendo we wakungo winj kaka gi wacho kwa riambo kata kwa wache dieri kaso kwa biro next mano is the next topic an kod nini kon gi kaka yudi waduogo kon gi ni TikTok yudi nango Facebook an TikTok inwanga engineer Juma the boy kibiro garach tiboya gi rach kibiro gi ber tiboya gi ber Facebook mano mara YouTube an go akin mago to meka kaminyano wanga achiel en mana TikTok kamodong mago meka to TikTok no be mane warome to emomi ang'egi tema weche orume sawa ma iluongo no mari na chiero jomoro mbele chiere mineno to mbele ming'ondo boka ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation ka ndi mo wache dieri waromuru kendo next time. Thank you so much.